Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo mondo achak awuoye kodi studio ka. Nyinga pok aloko, an mana Pastor Omedo ma ja Kisumu Kogony. Kogony, gweng' miluongo ni Kogony buto Korogonda School, ajal moa kendo janeno mar Yesu Kristo. Alemo gi kanisa mar Duond Oro kod Chang e piny Nairobi ka, ayudore e gweng' mar Kisama, e bwo Bishop Barak Odoro kod mama maero gi chunya, askofu wetu mano Archbishop Mama Winnie Owiti. Nyasaye mondo gwedhi mama kamora mora ma intie. Janeno ka ok aketho sa, thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni Yesu e kwe mar chuny. Mane thuon wach ma kawuono adwa wuoye, Yesu e kwe mar chuny. Omiyo kapok adhi mbele adwa ni kul wi mondo weche duto wakete lwet Nyasaye. Agoni erokamano Wuoro Maler, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo Injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo timna dwaro mar dhod chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu ma Jawar. Janeno mana kaka wacho ni thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni Yesu e kwe mar chuny. Nitiere dala moro kata ot moro kata ngima ng'ato ma Yesu ywago kinyi ma kawuono ni. Ok ang'eyo ni an ng'a. Samoro ne ok onindo otieno. Samoro wach ni nosedhi gi dhod chunye, omiyo ok one ka weche dhi kode maber. Mageno mane en go orumo. Tawuoro Nyasach onni ma kawuono akele studio ka. Yesu ywago dala moro kata ngima ng'ato kata ot moro. Mae momiyo awacho ni okinyi ma kawuono ne adwa ni miya thuolo ni dakika matin, 30 kende. Hai tabiro lamo kodi Nyasaye. Omiyo miya ne thuolo kamora mora minena, adwa ni kawe thuolo ni dakika matin. Hai tabiro lamo kodi Nyasache loch. Awacho ni topic Yesu e kwe mar chuny. To nitiere dala moro okinyi ma kawuono ni. Nitiere ot moro okinyi ma kawuono ni. Nitiere ngima ng'ato okinyi ma kawuono ni ma Yesu ywago. Nikech pok ing'eyo gima dikelni kwe. To kawuono kelo Yesu kwe. Ajalo gegano sipla saro sule mar okinyi. En ka mondo awachni ni en e kwe. En ma kirwake ngima ni kawuono mama kaminenani. Kata jaduong', kata kijana, kata nyako moro. Yesu e kwe mar chuny. Omiyo mumaro adhi somo kodi, adwa na som kodi Luka 19:41. Luka 19:41 wacho wach moro. Adwa ni kaw mumbi in bende kama intie. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, Yesu ne omedo chopo machiegni gi Jerusalem. Kendo kane oneno dalano ne oywage, kowacho niya, Yaye, madebe ni ng'eye tinendeni gima dikelni kwe, ni to kata kamano pod ogeng'ore ne wang'i. Awacho ni nitiere dala ma Yesu ywago. Okinyi ma kawuono nitiere ot ma Yesu ywago. Okinyi ma kawuono nitiere ngima ma Yesu ywago, ngima ng'ato ma Yesu ywago. Nikech pod ogeng'ore ne wang'i. Ok ing'eyo gima dikelni kwe. Nikech pok ing'eyo ni Yesu e kwe. Achani en ng'ama wacho ni pastor, anema Yesu, anema kare ngimana Yesu ywago. Kare anema oda Yesu ywago. Kare anema dalana Yesu ywago. Nikech pod ogeng'ore ne wang'i. Ok ing'eyo gima dikelni kwe. To kawuono akelo Yesu jakel kwe. Ndiko mar Nyasaye no wacho ni Yesu nomedo chopo machiegni gi Jerusalem. Jerusalem en kaminene nenano. Kaminene betieno. Kaminene winjano. Yesu nomedo chopo machiegni gi Jerusalem. Kendo kane oneno dalano noywage kowacho niya, Yaye, madebe ni tinendeni ing'eyo gima dikelni kwe.
Ni to kata kamano pod ogeng'ore ne wan. Adier samoro pod ogeng'ore ne wan. Nikech ok ing'eyo gima dikelni kwe. To kawuono kelo Yesu ma jakel kwe. Samoro ng'ato nena ka okinyi ma kawuono ni. Adier oywago ngimane. Koneno to kone chang. Tuoche magalagala nogore kuome. Nikech pod ogeng'ore ne wang'e ok ong'eyo gima dikelni kwe. To kawuono awuoro Yesu ma jakondo mula. Akiani ng'ama wacho ni pasa ane ba Yesu kare ywago ngimana. Nikech ngimana ok en kaka ne chalo. Adier keng'iyo to tuo oketho dendi. Tindi wacho ni tuo ni biro nega. Akiani ng'ama Yesu ywago ngimane kawuono. Samoro isetemo gi dakteche. Samoro isetemo nyaka ga chuoke. Otamore. Samoro en tuo maringe chogo. Samare maringe remo. Samoro en tuo lulume. Samoro en wichi bar mosiko. Magini uketene mwanya ya. Tine nyaka jokembe siunge igi nyingi. Yesu ywakane ya. Made beniti ng'e tinendeni mama gima dikelni kwe. Ni to kata kamano pod ogeng'ore ne wan. Kare kawuono ka ng'ato orwako Yesu. Yesu kende ma jachang. Katubini en tuo mane ringe chogo kata ringe remo. To kawuono king'eyo Yesu. Nyasaye changi kawuono okata kiny. Kare ng'e Yesu nigi nengo. Akadeni ng'ama wacho pacha kare ane mangimana. Kare ne pok ang'e Yesu. To kawuono winjo ka Yesu ywago ngima ng'ato. Awacho ni kata en tuo mar sukari. Kata en pressure. Kata en tuo mar ndulume. Kawuono king'e Yesu. To jakondo mula changi kawuono. Kecho ikore mar changi kawuono. Omera chieng' moro. Kisomo Yohana beach moka gisomo karachiel. Jal moro nosebedo matuo. Kuom 38 good years. Ne pok ong'e Yesu. To sama noromo gi Yesu. Andiko lero niya. Nosebedo matuo kuom higni 38. To malaike moko ne jatugo ga pi. Andiko lero niya. Ng'ama nokuongo donjo e pigno ne chango kuom tuo moro amora mane en go. Kata en pressure. Kata en tuo sukari. Kata en wiche bar. Kata en ndurumbe. Kata en tuo maringe chogo. Ng'ano ne chang ng'at mane okuongo donjo e pi ne chango kuom tuo moro amora mane en go. To ng'atni nosebedo matuo. Malaike ka tugo pi. To ji ne kuongo ne akwonga. Omiyo chieng' moro koromo gi Yesu. Ng'eyo Yesu to ber. Owacho ni japuonj. An ka kuongo donjo e pi. Pi kotugore to ji kuongo na kuonga. Mae momiyo pod abedo kama ok anyal wuotho. To Yesu ng'iye. To wacho ne niya iwinjo. Chung' mondo ikaw piendi mondo iwuothi mondo idhi. Kare ng'e Yesu to ber. Omiyo ndiko na wacho niya yaye made beni ng'e tinendeni kawuono ni gima dikelni kwe. To pod ogeng'ore ne wan. Kare ka ng'ato nigi tuo kawuono. To kong'e Yesu to chang biro kawuono. Achani ng'ama wacho ni pastor. Kare kawuono ka ng'e Yesu to tuo mosesandani. Matinda wacho ni gine tuo ne biro nega kawuono chango. Umare chieng' moro. Oyudo jal moro bende katu. Mange Zekia. Kele Isaya Wudamos. Tene Zekia wach. King'ise ni olamne mwandu ne gi yawuote. Ni maro biro tho ok odhi kuo. To sama Zekia nowinjo wachno nolokore mong'iyo korot. Owuoyo gi Nyasaye minyalo wuoyo godo. Doge nomede Zekia ndalo. Moro higni 15. Kare ng'e Yesu kawuono ber. Made be ni ng'e tinendeni mama jatuo. Kijana nyako manena ka. Ni to kata kamano pod ogeng'ore ne wan. Kare ng'e Yesu kelo chan. Samoro ng'ato osemanyo tich. Ndalo mathoth.
Okoyudi. Samoro no somo en gi masters. En gi degree. Adier no somo. Masamoro jonyuolne no uso mana lope mondo puonje godo. Osemanyo tich. Mamanyo tich olokore tich. Okia gima timore kete ngimane. Kamoro moro ma the spirit of rejection. Samoro jachien kete e tich mane ok osomo. Kawuono ndiko lero niya, Yesu nomedo chopo machiegni gi Jerusalem. Kendo ka oneno dalano noywage. Akia ni ng'ama Yesu ywago ngimane. Akia ni ng'ama Yesu ywago ode kata dalane. Noneno dalano noywage. Kowacho niya, mane be ni ng'e tinendeni gima dikelni Kwee. Ni to kata kamano pod ogeng'ore ne wang'i. Kare Yesu en Kwee. Awuoyo gi ng'ama osemanyo tich. Adier ok oyudi. Jachien okete tich mane ok osomo. To kawuono akelo Yesu no kawuono. Dongo ndike Jeremiah 29:11 ma ok abi somo. Ni Nyasaye ochagono opangono mpango maber, ok mpango marach. Kare jachien mapango ni gaji mpango maricho. Ma momiyo sipango ni mpango marach, omiyo kinyal yudo tich. To Jeremiah nowacho, made medi ng'e tinendeni kawuono gima dikelni Kwee. Nikech koso tich nyalo koso kelo ni Kwee. Ni to kata kamano pod ogeng'ore ne wang'i. Kawane Yesu kawuono. Kawane osipla saro kawuono. Aneke tich ok bi yudo e yor ono. Akia ni ng'ama wacho ni adier ni pastor. Kare kawuono ka ng'e Yesu to tich ayudo. Adier chieng' moro mama moro biro ira. Wemonda tim neno ni. En no yiena ni pastor timatima nenda. Nene piny bita uwinja kayalo. Ung'inja ni pastor nyara ni Nairobi. Osemanyo tich. Higni 5 ok onyal yudo. Tinde jachien okete tich mane ok osomo. Ang'ise ni miya nambana. Adier nyakoni nomanya. Tang'ise ni kawuono adwa ni kaw Yesu mondo ing'e Yesu ni en ng'a ngimani. To tich yudore kawuono, ok kawuono. Sama ne olamo gi mama ni Nyasaye, tich noyudore kendo ne pinje maoko. Akia ni ng'ama wacho ni pastor. Kare ng'e Yesu ber. Ng'e Yesu ber. Kelo gik maonge mabedie. Omiyo ndiko no lero niya, Yesu nomedo chopo machiegni gi Jerusalem. Kendo ka oneno dalano noywage. Akia ni ng'ama wacho ni pastor, kare ane mangimana Yesu ywago. To kawuono adwa ng'e adier ane ma Yesu ywago dalana. To kawuono adwa ng'e adier ane ma Yesu ywago oda. To kawuono ka ng'e tang'eyo ni gima dwaro tayudo. Adier ng'ato winja kasani. Adier mosemanyo nyathi ndalo mathoth ok oyudi. Samoro osemanyo nyaka yath. Osemadho nyaka yath. Lokruok onge. Samoro ne nyaka i dakteche. Gynecologist. Mago dakteche mosomo iye. Duoko pod otamore. Samoro osewuotho nyaka kajolam. Nikech siamo titemoga. Adier itemoga. Duoko pod otamore. Made meni ng'e tinendeni kawuono gima dikelni Kwee. Ni to kata kamano pod ogeng'ore ne wang'i. Wawuoyo gi ng'ama dwaro ma samoro oseriembe e ot. Nikech pok onyuolo nyathi moting'. Tawinjo ka du ng'eyo Yesu no ber. Nigi nengo. Akia ni en ng'ama wacho ni pastor. Ane masemadho yath duoko onge. Ng'eni jomoko tino loko nyaka buo katanda. Kanyo lok chemistry. Duoko pod otamore. Duoko yudore mar Yesu ka. Hallelujah. Aluonge ni osipla saro. Aluonge ni sule mar okinyi chieng' jamondo. Kata kawuono ka ng'ato ng'e to duoko yudore. Umere chieng' moro Ana emomaka. Umera Ana osemanyo nyathi higni mathoth. Mael kano kendo. Umera chaya. Wich kuot. Ayany noromo Ana. Nikech Ana ne pok ong'e Yesu. Chuny Ana ne chandore. Hallelujah. Awuoro Yesu nyakondo mula. Ana ne pok ong'eyo ni jalni adwa dhi ir Yesu. Made be ni ng'e tinendeni gima dikelni. Ne pod ogeng'ore ne Ana. Ne pod ok ong'eyo. Ana noseywak higni mathoth.
to chieng' moro ka watuo. Owacho ni kawuono dwa manyo Yesu mawinjo gani. Hallelujah. Omero dhi oromo gi Eli jadolo. Ma nyaka jadolo paro ni mama ni omer. Kare gima litni ema nyalo loki neko. Gima litni ema tami nindo. Owuoyo gi Eli, Eli wuoyo gi Ana. Omero Ana singore gi Nyasaye. Hallelujah. Ana koro ng'e Nyasach loch. Ne pod ogeng'ore ne wang' Ana. Ana wacho weche moko. Aruth Nyasaye manyalo gik moko duto. Ka in ne chandruok na. Me paran jatichni. Ma wiyo kowil koda. Me miye japima wuowi. To an achiwni go. Samuel noyudore. Akeda wuoyo gi ng'ama wacho ni pacha kare ng'e Yesu to be. Adier kisomo nyaka chakruok 18. Wayudo ka chieng' moro Ibrahim kaachiel gi Sara higa koro seniang 190 duoko onge. Omena japuonj lemo Ibrahim e kido mar ji adek. Hallelujah. Ibrahim fwenyo ne pod ok ong'eyo, ne pod ogeng'ore ne wang'e. Omiyo ndiko nowacho niya, yaye made bedi ng'e tinendeni gima dikelni kwe ni to kata kamano pod ogeng'ore ne wang'e. Omiyo Ibrahim ne pod ogeng'ore ne gi Sara. Omeno ba nyaka Sara toye lak. Sama Nyasaye oselimo gi kido mar ji adek, Sara toye nyaka lak. Be nyalore adier gi kane. Hallelujah. Jakondo mula koro wacho. Omena Yesu wuoyo. Owacho ni wiyo Ibrahim. Ang'o miyo Sara chiege nyiero? Ka wacho ni bende anyuol nyathi kaseti. Yesu wacho niya. Nyasaye wacho niya. Bende nitie gima nyalo tama timo. Akeni ng'ama wacho ni pastor. Ane masemanyo ndalo mathoth. To kawuono awinjo ka duoko yudore. Kare ng'e Yesu to be. Adier. Samoro ne chime mako to chwer. Chieng' moro mama moro biro ira. Ong'isa ni pastor. An kama ko icho nyaka duogi dweche adek. Akia gima timore keta ngimana. Nang'ise ni winjo mama. Adwa da wuoyo kodi e wach Nyasaye. Adwa ni ng'e Nyasaye ni to en ng'a. Adwa ni ng'e Yesu ni to en ng'a e ngimani mokwongo. Sama na wuoyo gi mama ni aseka. Awinjo ka japuonj olor. Iwinjo. Ich mano sichwir igni adek. Mako to wuogi dweche adek. Duoko noyudore. Ma nyathi nonyuol. Kare nitie onge gima tek matamo Nyasaye. Kata obeni en ich machwe. Mako to nyaka gore piny. Kawuono Yesu nigi teko. Ng'e Yesu. Nikech pod ogeng'ore ne wang'i. Mae momiyo pod inyalo wuotho. Mae momiyo pod inyalo manyo yath minyalo madho. To duoko tamore. To kawuono ng'e Yesu. Nikech duoko yudore. Akene wuoyo gi ng'ato ma wacho ni pacha kare an ema wacho ni ochoma tir. Adier nitiere jomoko manena kasan. Adier kong'iyo ngimane osemanyo ng'etne miluongo ni dichuo kendo tamore. Adier kong'iyo ngimane gini mae kwe. Awacho ni nikech pok ing'eyo Yesu pod ogeng'ore ne wang'i. Adier kong'iyo ngimane obago to kethore aketha. Spirit of rejection. Kata ng'at ma penje nyinge onge. Eno tedo higa ka higa. Kawuono tedo higa ni Kisumo. Higa mabiro tedo Nyakach. Higa maluoro tedo Kisii. Higa mabiro iwinjo kawuono ng'e Yesu. Adier samoro kata jonyuole ochok kode. Samoro nyithindo nyuol adek kata ng'ato gi wuongi. Odhi oduoko ne dala gi kacha. Oloko to min gi chiemo. Min gi paketa tino nyathina. Iratego mana nyuoli wuoyi. To kare min gi kia ni nyako ni nie twech. Okia ni nyara ni nie twech. To kawuono yaye made bedi ng'e tinendeni gima dikelni kwe. Ni to kata kamano pod ogeng'ore ne wang'i. Kare Yesu e kwe. Dime tinendeni gima dikelni kwe. Manyuomi dhok. Midhi tede yor ono. Yesu kende. Wawuoyo gi joma wacho ni pastor. Adiera ne maonge kwe e oda. Adiera ne maonge kwe ngimana.
adiera ni maonge kwe e dalana, to kawuono kelo Yesu kwe. Awacho ni Yesu e kwe mar chuny. Wawuoyo gi jomoko mawacho adiera ne pastor, adiera ne mawinjo ka weche gi dhi dhod chunya, to kawuono aikora mar kawo Yesu. Dogo ndike Zaburi 107 kare 4 moko adhi somo ni jomoko nobayo bae pim, ok inyal yudo mier ma ginyalo dakie, kech nokayogi, mariyo noloyogi, migeno mane gin go orumo. Ni to kane gin e chandruok kamano, to ne giywak ni Nyasaye mondo okonygi mi ogologi e chandruok no. Ne otelo negi e yo mochikore tir nyaka ne gichopo e dala ma ginyalo takie. Adiero gi gima tek manyalo tamo Nyasaye. Chieng' moro mama moro biro timona neno ni pastor, an gi nyithindo 3, ng'ato ka ng'ato gi wuongi. Iwinjo pastor, ng'ato ka ng'ato gi wuongi. Antinde geno serum. Kendo kada ng'iso ni winjo mama, adwa ni ng'e Yesu mondo alam kodi Nyasaye, te biro yudo dichuo e yor ono. Motuwa nyiero, doge Sara be nonyiero. Sama na alamo ne mama ni Nyasaye, otieko ni chadek, tuoko yudore. Kari onge gima tek, manose tamo Nyasaye loch. Samore ni kwe marot, adier kwe utamore. Pok ing'eyo gima dikelni kwe, nikech pod ogeng'ore ne wang'i. Samoro in ma Yesu ywagi kama inti, to kawuono awinjo ka bade ok chiek be itiyo kodino. Hallelujah. Aluonge ni Yesu simba. Usimla saro ikoreka. Samoro ng'ato kwe marot onge, era norumo. Nukendo rukwero. Mono luogore mana ne sweet darling honey. Mago tine norumo. Ji luogore gi nyingle. Duoko onge. Samoro ng'ato ninde bedroom, ng'ato ninde sitting room. Iwinjo, pod ogeng'ore ne wang'i mama. To kawuono made be ni ng'e tinendeni kawuono ni gima dikelni kwe, ni to kata kamano pod ogeng'ore ne wang'i. Akelo Yesu kwe kende. Dogo ndike Isaya 9 kare 6 moko adhi somo ni nikech nonyuolnwa jawar, adieri biro nyuolnwa wuowi, loch nobedi e lwete, ne nuogi nyinge ni jabura ma ono, Nyasaye maratego, wuoro manyaka chieng', kendo ruodh kwe. Kare ne monyalo kelo kwe. Samoro adier ng'ato nenda ka mosemanyo minomi oyud ng'etne, miluongo ni dhako monyalo kendo tamore, opango to kethore, modet, adier kochopo mteja patikani. Mano sime makoro duoko. Samoro kikendo to jachino kendo ni nyako ting' misigo te mowei midong misumba. Mae moyuiji mang'eny osewacho ni mon jela. Onde kanyo mowacho ni mon jela. To momonde ko ninga moyudo dhako oyudo gima ber, en gi apruoth Nyasaye. Hallelujah. Iwinjo, made be ni ng'e tinendeni gima dikelni kwe. Mi yud dhako mikeni e yor ono, ni to kata kamano pod nogeng'ore ne wang'i. Kare kawuono kikawo Yesu, king'eyo Yesu jakondo mola. Osiepna sana, dogo dikiamo my classes 19 kare 9 ni beduru mamor kapod utindo. Yuduru gik moko modwaro kapod utindo. Timuru gik moko modwaro ma chunyu gombo kapod utindo. Nikech kuwe gimoro thagu makelu chuny malit, nikech bang' kinde matin ok ubedo matindo kendo. Wawuoyo gi ng'ato mawacho ni pastor, ane ma chunya chandore, aonge kwe mar chuny, kare ne pod ogeng'ore ne wang'a, to kawuono kang'e Yesu, yaye, to kata kamano pod ogeng'ore ne wang'i. Yesu nomedo chopo machiegni gi Jerusalem, kendo kane oneno dalano noywage. Akia ni dala mane ma Yesu ywago? Akia ni gima ng'a ma Yesu ywago? Kawuono nyalore. Samoro no ala mane ichako maber, adier ne pango, ma samoro yolo nyaka loan. Ohala nok nyal dhi, inke chako to nyaka lwar piny. Samoro chunyi chido ga chida. Okine kichako to nyaka. Samoro nduka kata ng'ama sudo onge. Samoro ne mpesa kata ng'ama nyiewo onge. Samoro jokuoge bana okwan, onge gima chako. Samoro eno ana mar law kata mar omena, kata ng'ama penji onge. Spirit of rejection. Matini sewacho ni yawa, jomoko to kare loko nyak loko nade yawa. Okay, jomoko loko gi yath.
Iwinjo. In Yesu e mondo ikaw mariadhi. Wichadori gi dhano. Gima ng'eyo ni gik moyudo yo marach ok daga minga be ok siki. Dwara Yesu. Kawa Yesu kawuono mondo ne ko andi manose podhni biro chung kendo. Samoro en mar adwea ne yawo podho. Samoro en mar mitoka mano no podho. Mone matinde ji matinde moche dala. Mitoka gino ne no rumo. No tima jani. Tinde ji mocho geno rumo. In kichako bichino to nyaka lwar piny. Made bedi ge tinendeni kawuono gima dikelni kwe ni to kata kamano pod ogeng'ore ne wang'i. Samoro en kong mosiko mae dala adier. Samoro kongo baro gi nyipindi. Adier samoro kongo baro gi chuori. Adier samoro kongo baro gi chiegi. Nikech nyaka jachien kendo ga nyaka mon moko e kong. Iwinjo. Kawuono akelo Yesu rabi. Samoro ji osoma dier, dala ma ji osome, to jochiende ma kongo keto, ne tich ok nyal yudo. Hallelujah. To ndiko wacho niya, yaye, mane be ning'e tinendeni gima dikelni kwe ma kongo mosesando dalani rum chop e nying Yesu. Kare onge gima tek manosetamo. Dongo ngichego ondike ngeche 20 ni kongo miyo ng'ato bedo marieko ma onge rieko omiyo meren mana fuwo. Samoro en gedo ot. Adier misemanyo ndalo mathoth ok iyudo tamore. Mabati ne piny. Musumal ne piny. Yie ne piny. Mondo ichak wuoth mondo mi idhi gedi jachien otamore. Adier samoro en dala misemanyo mondo mi igol otamore. Yaye, made bedi ng'e tinendeni gima dikelni kwe ni to kata kamano pod ogeng'ore ne wang'i. Made bedi ng'e tinendeni gima dikelni kwe miged ot e yor olo dalau ni to kata kamano pod ogeng'ore ne wang'i. Wawuoye gi jomoko mawachoni ne pastor. Adier samoro ng'ato osepango mondo miyogi onyum chiege. Kopango mochopo gini kepara kepa. Adier samoro mama moro nena ka osedwaro mondo jaodo dhi onyume dala otamore. Samoro adieri nena ka in nyaka gi nyiri mosepong' mosedhi tedo. Koro chuoge dwa biro nyombo to in pok onyuomi. To kineno ka gini pod ogeng'ore ne wang'i. Adier samoro nyimineni maluwo osenyuomo dhok te in pod itong'. Iwinjo ndiko wacho niya, yaye, made bedi ng'e tinendeni gima dikelni kwe ni to kata kamano pod ogeng'ore ne wang'i. Kawuono akelo Yesu kwe. Hallelujah. Kawuono biro timo ne ng'ato. Adier samoro en chiliel moro manena ka ma chuore notho to mae mwandu ge te. Adier samoro kako opidh nyithindo onge. Samoro kako ogeni onge. Lo monyalo gede onge nikech jogo nomaye lo te. Yaye, made bedi ng'e tinendeni gima dikelni kwe ni to kata kamano pod ogeng'ore ne wang'i. Kawuono akelo Yesu kwe. Samoro en somo. Adier kineno weche mag corona nomako piny duto te. Adier kineno gik matimore ne nyithindo. Adier king'iyo dala ni mam ideno ka nyithindi gi ok bi somo kata wachni yawo skul higa mabiro ok ine kinyalo somo. Adier samoro kisomo kiketo buk to pi wang'e machwe. Samoro en wich bar mosiko gini otami. Odwa ni we klas 8 klas 7 e form 1 iwinjo kawuono akelo Yesu rabi. Yaye, made bedi ng'e tinendeni gima dikelni kwe ni to kata kamano pod ogeng'ore ne wang'i. Adwa nalamie gi jomoko mawachoni ni pastor kare ane makale wach moro matek. Kare ane madala na jachien osesando. Kare ane mangima na jachien osesando. Kare manaoda ma jachien osesando. To kawuono winjo ka Yesu kare makelo kwe. Adwa ni wene gima timo. Kata ine piny Kisumo, kata ine Mombasa, kata ine Busia, kata ine Eldoret, kata ine Ugonya, kata ine piny mane, wene gima timo. Kinyalo mako TV make. Kinyalo gocho ke penye teko. Nikech ndiko wacho niya, Nyasaye bade ok chiek be itiyo kodino mabone biro kanyo matim gima dwaro e ngimani. Walamo. Agoni yero kamano Nyasaye loch. Akawo mama ni akete lweti. Akawo jaduongni akete lweti.
Akao nyakoni akete lweti. Akao kijanani akete lweti Jehova Nyasache loch. Dhiye kama entie timne onigira nyisi. Kendo an gi yie ne kako mulo tibeni, kako mako kama ne litni, kako mako chunya ne japuonj, kako mako gimane bare ne japuonj. Timne onigira nyisi. Nikech badi ok chiek itiyo kodin alamo kan gi yie timone e nying Yesu majawan. Janeno mana kaka wacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo. Aja Kisumu County. Awuke gweng' miluongo ni Kogony buto Korogonda School. Awuodi jaduong' mano sanindo Luka Piusiel. Aya buto Korogonda School kanyo. Ajal mowar kendo mopong' teko mar MALER. Alemo ke kanisa maduondwaro kod chang Voice of Salvation and Healing Church International. E Nairobi ka ayudore gweng' Malakisama e buo Bishop Barack Odoro. Namba mar simu ne piny ka 0726 84 39 41 0726 84 39 41. Namba machielo en 0750 38 34 99 0750 38 34 99. Ji mang'eny osekawo namba na moyudo kono. Just take it, gochna e samo winjore. God bless you. Thank you.